en gi kuonde ariyo mondo bende ng'iyo. Kich mokwongo sama ne igero skul ni mane kuri chako gini nang'o meno chake boarding ni section nang'o meno chake nego ang'i ni importance mare gimeno chake gini to kaponi disadvantage mage ng'eny molo advantages mage then noko nego wachake koro kanyo to en gorruok mar sirikal abroke ne sirikal emotimo kosa kanyo nikech en monindo e paro no adier kich kaponi koko fwenye sani ni onego beni loro skul to sama ne chake to ang'o mane timore mar ariyo kich ing'e ni skul kigero tigero ka let me talk about private schools kata I'll just talk generally private gi public ka igero private school to one school nitie gik ma ong'iyo ni mondo bedgo ke sama government mie permit mar yawo school nyako beni osedhi e ground moneno gimoro amora but iyudo ni Kenya kae wahero pesa jotendo wahero pesa koro ng'ato en oling' aling'a obiro mima pesa matin obiro to kawo pesa ng'ato kawo kata monthly en ben ma ipero ni school to gimoro rach koro makosa ang' timore kaso bedo matek koro sirikal temo mondo lor skul to gin mane gininde tich koro kanyo to kanyal yie gi sirikal ok ayiera kod gi loro skul mag boarding ananeno kade pacha dwa medo yawo mang'eny nikech boarding no nigi advantages mang'eny molo disadvantages kaka self independent nyathi dongo ka ungero kendo owuon again advantages ka chel kod disadvantages bendo wabo bedo ka watu wake kinde mwadhi mbele ko twak marwa Rolex karwa kitwa ka okinyi makawuono ina paro mar loro kuonde nindo mag skunde 348 ikawe yo machalo nade kata kamano